Mae ok lwenjwa, to iwacho ni joluo siko kawacho ni kik wadonje dhao ni ma ok dhapwa. Matiende ni ging'eyo chakruok mar lweny ni gi gimomiyo lweny ni timre. Made hero mara ni ng'ama wacho ni lweny ok marwa, to nyisowa ni lweny ni ochakre kama gi gimochake. Omiyo atemo wacho ni I depart from that theory ni lweny ni ok marwa. Seche mane wagore kata ne baba gini ne gore mondo gi repeal section 2A, ok nen lwenj joluo, to joluo mane ng'eny gina otelo gi okuche rubia gini. Ok inyal wacho ni koro seche mwatemo mondo katiba bed change ni mae koro wakao ni wane mawane kipao mambele. To gima jo onego ng'e kendo gimomiyo amor gi kaka ne jowa owuok oko ni gin ogidwar dhi ng'anyo. Nikech there's a serious and interlink or a nexus between development and security. Seche ma uwuok oko ni ugoru gi sirikal kaka waseneno ndalo machon ni wan watimo opposition politics. Ema seche moko ng'ato ne wach ni mane lwenjwa ne nikech wan jo opposition. Sani kalure gi riwruok mar jatendwa mwaluoro migosi Rachael Omollo gi ker mar Kenya Samoei Ruto, waneno ka omiyo sani joluo winjo ka gin bende gin part of Kenya. Gima nok timre ga chon. Ne wan ochalo mana joma chulo tax, go ombulu mondo jomoko oyud ber. To jogo ne yudo ber nikech ang'o? Nikech development oluoro koko. Onge kaka ang'e kelnu dongruok to unu go dongruok achiel no. Jaluo wacho ni lwedo mapidhi ok itim nade? Okika nikech ang'o? Seche ma rais nyocha kaka wan wadhi e State House, mwakwayo gik mane wanyalo kwayo ne josiachwa. To wani mwanywa wuok kendo tarik 7 kendo wachako ni oyo sirikal ni otimre kama. Matiende ni wagoyo lwedo matimre nade? Mapidhowa. Omiyo anamor gi joluo side achiel mawacho ni oyo wabeduru mos kaka joma bene wacho. Wabeduru mos mondo wane ni bende ber sirikal wanyalo neno kok wane mwatungo sirikal sate tungo sirikal. Matiende ni gima waneno kasani jo central okawo kendo gikawe kipawa mamalo moloyo kata kaka nwatimi adira makende. Nikech wan ng'anyo duto mane baba luongo wani oyo wawuoguru oko piny kethre, to nyiso ni piny kethre nikech gima kama ok dhi maber. Koro wawuok oko kwa ng'eyo gimomiyo wadhi timang'o, wadhi gore ne piny. To seche mane wagore ne piny ok nwagore ne piny ni mano dhapwa, nwagore ne piny nikech wadwaro Kenya maber. Mar ariyo, eni seche ma waketo ni koro mae ok en dhapwa hinya, achiel kuom joma nohinyre kata mwaseneno be nyithindwa ne nitie iye kanyo. Omiyo kowach ni kawuono wawuok oko nikech nyithindwa notho. There is right to life. Also right to security. Omiyo kinyal wacho ni ma dhao ni ok maro makato wadwe minego. To kore linga ni oyo kikwa call on the government seche ma dhi marach. Kise winjo kata jotendwa, and allow me to quote one, kata Mili. Chieng' moro Mili owacho, bang' tho Ojwang' nentie kijana manoneg mbita e sel, ma an very unclear circumstances. Negi wacho no dere. To ka pata pok mano dasto o settle, to nitie kendo mochako tho kendo jaluo moro bende e sel. Kero tie machelo nyamonye. Nyamonye korwa Bondo bende. No, nitie 37 years of age. Koro nyani seche miwacho ni mayok lwenywa, to jo kagore ne ngima nyithindu be, wachalo kagima we are losing focus because of development. Omiyo nitiere seche mwanyalo riwre koganda ma jo Kenya mwawacho ni lweny ni to nyaka wago nikech golo lweny konyiso ni wuok oko ni dhi ketho mwandu ng'ato. Goyo lweny konyiso ni wuok oko ni yanyo sirikal. Goyo lwenye ni wuok tiwacho ne sirikal ni gimomiyo wang'anyo. Eni ok ji nyal bet ni gin tinde ji dera kama onego bed ni they are very secure. Ma en sel, manigi polise, mirango gi after every 2 or 3 minutes. Ting'yo ni recho ni pod ni e sel ka adiera. Ineno, omiyo
kik wabeduru ni wawacho acha ni lweny ok maro makata odi kethre to koro ken maru nikech ng'ani miyango mi chiemo. Oyo kanitie gik maricho makata migosi maro Raila Amolo Odinga bosewacho ni police brutality ok en gima wanyalo tolerate. Omiyo kwa wuok oko ni babu luongwa ni wacho ni oyo gini dhi marach jowa inego, to kik wiwa will ni there's also right to life in as much as there's right to development. Leo ayalo wacho muda kachie kamano to kangi